loko ballot boxes ataro jino gwere mano miyo giwuok e delegate system mane giwacho ni ka wa team delegate election jodhi e consensus kata winjruok 2021 wano ka yiero itimo to giwacho ni county gi county obed piny to wach ni ng'ama da bedo jotelo ka to winja to achwal nying gik machalo kama ODM osomang'o ka wuok kuom incident mano loko paro mag ji duto mago winjo gani yiero mar ODM biro giwacho ni kae nitie ng'ama osedewo wang'e nitie tulo manyalo wuok ka ji dhi e yiero to joluora kiny ji timo yiero to Nduku ija chama ing'e ni wan ing'e ni ODM ji kawo ODM raj kaka ODM seche moko practice to ODM dwaro an Raila obed president koro gima pok otimore maber ma ajawacho kaendi ni Jaramogi nanwang' ka kendo nen gi chir en jakom seche moko okochung' farm kuom ng'ama odwaro kech anyalo nyisi ni 1992 karachuonyo ne rach moloyo wan go par to wan go Fibi Aseyo to nokawo Jaramogi teko mare kaka ng'ama ne dhi bedo presidential candidate to chung' to wacho no opar ber to Fibi ni tasore ingogo omiyo wenauru Fibi adhigo. He had the same problem Kisumo. Agengo no biro bagengo yo piny bagengo was the man of the day. To Jaramogi no chung' famba wacho no mine modwaro. Nyo neno gimo meno timo. Omeno rais nyaka gi jakombo ido nyaka deputy speaker of the National Assembly. Ogur neno defected 2 days to what the nominations no national. Jaramogi no nyonre ni ogur ne modwaro. Joluo no mi respect. Kama neno tamo Jaramogi nen alego usonga. Mane ntie makonyango golo aringo. Manyo koro the late manyo nendo. Jaramogi wacho nu nena aringo mane wuoyo ka wacho wache moko mo seche moko kung'eyo. Aringo gine joga to ji no tamre bo makonyango biro. Makonyango no went only one time. Aringo ni muduogo sawa. Nyi neno gima nya aringo tim aringo ume nyaka parliamentary service commission negatie. Aringo ume bunge now can properties. Bunge sani yani kedhit nwango parliamentary road no chien gi kawo te. Ginyiewo ute kate kata si mar aringo. Ing'e ni ng'ama dhi e lweny kama waso mix up things gin politicians madwa chung'. To pogi realize no ODM no weyo wach mar delegates chon. ODM onge ga delegates. Kech at the end of the day samitimo nomination to jopiny magoga kura. Enan kura chema pok waloso iye maber. Bobedo structured. Magda kwa dwa tiyo gu register mar IBC. IEBC. To kore mwatigo to jigo kura ti yiero mjumbe. Koro mane mapok waloso. But offices gi jokone go larga nikech they have no meaning. Kech at the end of the day ODM aneno ga ka jopiny ema chiwo ng'ama gidwaro ka bedo mjumbe. The only thing ma jopiny be poko miyo paro maber en ng'ato ka dhi e lweny seche moko ng'eyo ng'ama onyalo dwaro go gimoro. No uneno ka jakom Raila Amolo Odinga odhi bedo presidential candidate 207. Koro sirkal obiro marach ma nyaka wariwre mana government moro. Koro omiye chance mani bende koro kel ministers magi. Ing'eni nyaka kel ministers ma bende kia ng'ato neno i list. Kech maeto koro when it is government has its own structure. Kenya kae ma politics maru kabila tiyoga. But sirkal ne uberiando sirkal en structure machielo. Koro inwang'o ka sama ne jakomo dhi 207 utera nyang utero rengo ineno ka kata ka gidhi sama Kibaki obe piny to gin joma Kibaki ongogo problem probably Kibaki nyalo na change ministry momo yargie
To inwango ka democracy mwadwaro ni nyakwa mibe party teko ni in the sense ni ineno gago wadwa ni en ngama ne ni student leadership ibro nwanka en line of thought moro mosobedo ko gore emomiyo bedo duogo makata ung'e in a certain level. To nitie ng'at moro ma en obira mabe kama noloke ohala wakia to biro go pesa ten makoro yoji kaka ni wani almost kane kwano na joma farm to Mwanga ne kawo komdego, and he took a decision at the constituency elderly people mano make a stand kaka justice kwa chigi mano wacho no despite ni jo piny dwaro Mwanga iyo ni ka ji odhi rally wanorengo is our man. And what happened? Ji duto wenga no Mwanga no yombo rengo. No. Chaos erupted. To chaos kwa owaka out, kwa erupt, it is to your disadvantage. That is what happened in Madari. Madari kainga mane yombo nen Rosemary. To Rosemary played the hand maro Omondi. That's how Ongoro came